To yie awach ni nitiere jo siasa ma bende gin jo kanisa kendo gihero Nyasaye gadieri. Ere kaka owinjo gitimre ka gin e kanisa? Nikech samoro wanyalo wuok kama to giwinjo ka koro wadwa kwedogi, wadwa ketogi tenge, wachalo gima ok wadwa winjo duonde kata ok wadwa tudre kodgi kata e yore mag lamo. Ere kaka jasiasa owinjo bed ni timo kobiro ei kanisa? E kata sani in idhiga kanisa kaka itime kaka en be onego otim. Nikech MP mago tich, mago joma jopiny ooro mondo odhi otinegi. E koro en ena tich kaka koro mari ma in godo kane. Kidhi e lemo e church, ok in jadolo, ok in padri, ok ibed ga sinagogi. In a jalemo, koro jasiasa kodhi lemo to obed jalemo. Be ok en a must. I don't know whether kama idhiye kaka idhi to every Sunday nyaka mi thuolo mondo imos ji. I don't know. E, to en makosa. Nikech ng'ato kobiro lemo onego owinj wach Nyasaye kendo ka Nyasaye obiro Obed lemo mos to wuog odhi. Obed mos to owuog odhi. Kendo ok onego loko my message. Ni jasiasa koro obiro e church ni koro adwa yalo gweth malich ni kia Nyasaye kitiyo ne to biro yawo Kendo yo. chieng'no ijiwo duondi E, ni kabisa. tich ne Nyasaye miyo ng'ato bedo e kombe mabele ni koro mano ng'ato mano ng'ama orwenyo mano ng'ama orondore. Wachung' achung' e adiera ma kata ka jasiasa obiro to ni ichung' mondo ikwer gik maricho, kwer akwera kaka Roho nochiki no. Koro josiasa gin jolemo, obed governor, obed president, obed MCA kodhi lemo mana kaka Lydia dhiga lemo e kaka en be odhi lemo to wae. Ang'o mowinjo bed ni timo?